Wan e tich adek ma wach wich wacho ni momul gi malaika. Momul gi malaika wayude chakre kisomo Daniel apar matindo apar nyaka apar kod ochiko. Wayudo ni nitie ler mane orieny maler koa e polo to lerni nomako dho janabi kendo nomiyo janabi opodho piny. To podho ne piny ni nopodho nikech noonge teko. Nopodho nikech nool. Eka malaika nothinyore mondo omule kendo omiye chir. Ere gimomiyo malaika mulo Daniel kendo miye chir? Wabiro fwenyo ni mul mane omule ni ne kelo ne weche machal nade. Ka wanono ndiko, wayudo ni malaika nomulo Daniel nyadidek. Ma mul mokwongo notimone ang'o? Nomiye teko mar chungo malo mondo mi owinj weche mag jip mowuok e polo. Manyiso ni noonge teko, nopodho piny kendo koro nokonyal kata winjo weche miwacho. Omiyo ne ok onyal fwenyo ni en ng'a. To ka nomule gi teko mar polo, wayudo ni noyudo teko mar chungo mondo owinj weche mawuok koa e polo. Manyiso ni kare Nyasaye nyaka mulwa eka kata ka in e hekalu, kata ka in e kanisa, kata ka in e chokruok mare, tinyalo winjo weche miwachoni moa e polo. Kisomo Daniel apar, apar gariyo, wachonwa niya, nyaka ne janabi ochako keto chunye mondo weche odonjne, kendo nobedo mamuol e nyim Nyasache, nowinj wechene, kendo malaika nobiro nikech wechene. Wachno wachonwa nang'o? Ni nitie seche ma nyaka waket chunywa kendo weche odonjnwa kwaparogi mos kaka wasomogi. Kendo wabedo mohoyore kendo wabedo joma muol e nyim Nyasaye. Nyasaye winjo wechewa kendo dwoko bironwa mana kaka malaika nobiro ne Daniel. Lemb Daniel ni wayudo ni oyiengo polo manyiso niya kata wan bende kwalemo Nyasaye winjo lembwa kendo mano hoyo chunywa kata ka wan e chandruok ni kare Nyasaye ka winjo lembwa manyiso ni wan gi geno ni dwoko dhi yudore. Mul mar ariyo notimo ang'o? Nomiyo Daniel teko mar wuoyo. Tekono nomiyo oyawo dhoge mowach weche duto mane chando chunye kod luoro duto ne Jehova. Kisomo Daniel apar, apar gochiko kod apar gabiriyo, iyudo ni kare ka Nyasaye omuli, tinyalo yawo dhogi, iyudo teko mar yawo dhogi miwuo, iwach weche duto mane chunyi, manyiso ni weche mowuok e chunyi gin gigo mane pachi, iwachogi ne Nyasaye kendo inyise e yo maratiro kod luoro duto machandi, kata ka gin luoro mar tho. Nitie wer mawacho ni nyis Jehova. Kata ka in gi kuyo, nyis Jehova. Gimoro amora machandowa, kare inyalo nyiso Jehova mana ka Nyasaye osemuli. Wayudo ni, ni Nyasaye ok kaw thuolo mar wuoyo kodwa kende, to odwaro mondo wayaw dhogwa, wanyise gigo ma waparo, gigo mwadwaro, kod mago duto ma wapango timo e kinde mabiro. Nikech kwawachone gigo duto, to wakete, wakete dwaro mare, manyiso ni odonjo e mpango marwa, to gigo duto mwapango donjo kendo chopo kare. En gino mamit machal nade. Mul mar adek nokelo ne janabi teko. Kinde mane janabi ofwenyo ni ok en gimoro, mul mar malaika ne ohoyo chunye gi kwe mar Nyasaye. Jawinjo ni ka in e mbele Nyasaye, kikwayo Nyasaye owuon ma jachwech, nyaka ikwong itimri ma ok ka ok in gimoro. Kik wadhi e nyim Nyasaye ka waparo ni wan kod nyalo kod ng'eyo. Kiparo ni in gi, in gi lony. Ooyo, wabed kaka janabi nyaka ne kwong fweny ni ok en gimoro e mbele jatich Nyasaye. Eka mul maraikano kata mul mimulowago hoyo chunywa kendo miyowa kwe mar Nyasaye kokalo kuom Roho Maler. Kisomo Daniel apar, apar gochiko. Wayudo ni ka Nyasaye obedo e bathwa, wabedo kod kwe kata ka wakadho e sand malit. Ok iwinji, parie king'iyo jotich jonabi Shadrach, Meshach kod Abednego kane inyumogi e mach, Ne gin e mach gi kwe nikech Nyasaye, Kristo ne nie bathgi. Omiyo ka jawar nie bathwa, kata wakalo e san malit, to ok wawinji. Mulne mar hera miyo wayudo teko mar rango kinde manyime ka wan kod geno. Manyiso ni ka Nyasaye omulowa, to heraneno miyowa chir mar rango kinde mabiro kendo miyowa geno. Paro machalo kama kobedo e pachwa, to wanyalo dak mopogore nikech adiera ni e chunywa kod pachwa manyiso ni ok wadag adaga, ok wadag kaka jopiny odak. Nyaka wadag ka wan gi pogruok matin kaluwore gi timbe madhi nyime e piny. Wadak kwang'eyo ni wawuotho e mbele jachwech. Wadak kwang'eyo ni kwachiew to teko mochiwowa ok marwa wawegi. Omiyo ibedo ng'ama bolore, omiyo ibedo ng'ama siko kwayo Nyasaye, matero dwache duto ir Nyasaye, malemo ne jomoko, makonyo jowetene, mabedo jahera. Miyowa, ma miyowa paro kod chir ni kare mul ma polo mulowago ok en mul amula to omiyowa kwe kod hoch moa e polo kod geno duto mwanyalo bedogo kaka dhano.